machiegni kod chiro ma Kibuye. To ang'e ni chiro ma Kibuye en achiel kuom chiro kata chiro maduong' mogik. Iwacho ni the largest open air market e East Africa. Bedo mar Kondele machiegni kod chiro ma Kibuye. Ere kaka mano bende nyalo konyo e gerruok kata e dongruok mano mar chiro mano mar kar dak ma Kondele e kaunti ma Kisumu kod Nabala. Kikao ginene kwan mar joma timo ohala Kibuye. Iboyudo ni ng'eny gi wuok Manyata, Migosi, Nyawita. Kibuye oriwo nitie wholesale gi retailers. Wholesales gi joma oko. Iyudo ka giwuok gi nyanya Loitoktok, kitungu Loitoktok, moko wuok gi Kampala, moko wuok gi rabolo Kisii. Kichopo Kibuye saa 9 otieno, tiyudo ka loche opangre moa maboyo boyo. To jomodak Kondele ma use chiri kacha Mabunga ka ma use lak ndara ka, giwero Kibuye. Gidhi giwaro nyanya Kibuye, giwaro kitungu Kibuye, giwaro gik mang'eny Kibuye, kata bales mag mtumba mobiro giwaro kanyo. Koro ka gikawo giwuok go gidhi uso. Koro Kibuye en chiro maduong' ma Kondele ma kiketo 25 to Kibuye no be kosegere nyaka obed no ouso nyaka midnight. Kendo chiwo kogwen. Koro nitie kaka gin related, nitie kaka gin wede. Kondele gi Kibuye gin wede. Sama koro wagero Kibuye ni ema nyaka wa plan Kondele maber. Gi surroundings, gi maluoro mag Kibuye gi Kondele. Koro iboyudo ka pesni makale kind Kibuye gi Kondele ng'eny. To nyaka sani wanyalo wacho ni project makamano kata chenro makamano mano mar duso Kondele entiere kod en chenro mowinjo bed ni kawo thuolo maromo nade kata timeline mare romo nade, to jopiny biro bedo ka chako neno weche katimore ground karang'o Abala? Gima kawoga seche mondo mi project olew en ni dhi timo project kama ji nosebet ni timo ohala. Process mar loso gi jogi gi golo jogi ema kawoga sana. Nikech nitie joma gin dongruok no gineno ni koro gidwa loke siasa. Moko biro dhi e court be kore kochiwo court order. Moko be kore kochako dhi street dhi koko Abala must go. Moko bende dwa timo koro loso gi jopiny gi winjruok kodgi ema kawoga sa. Ibo yudo ka jopiny jo ohala ma serious ma chunygi ni ohala madwa dhi timo ohala kamoro maber gin samoro atamalo 75%. Gin gi support ga. To nitie kudni moko maricho iye kama gin iwacho ni gin nyaka goche bila go nyaka go e koko. Koro mane ma ketho ga. To da beda ni gigo ji nyalo ga wacho piyo miwinjre. Tiyudo ka gigo itimo haraka sana. Nikech komo tieko mano mowinjre kata within dweche 6. To kada January, February duso ma Kondele wachaka. To duso Kondele temitie gibiro kawo almost 18 months. Dweche 18. Mano biro yudo kwa watimo